Wadhi kaunti ma Nandi nyakoro mga jwang kama podwang yo mag motudre kod nyasi mar Eid. Oganda Jo-Islam e kaunti ma Nandi opoyo mane en opoja tend piny Kenya William Ruto kuom wito oko goyo kogno joma dwaro yudo pande chakre kachiel dwe mar abich higani. Kagilose msikiti ma Kamobo e kinde nyasi mar dhialo Eid, giwacho ni okang' makama dhia thuolo ne rawere mathoth yudo pande kod passport. Kata kamano ne gijiwo sirikal mondo omi otim piyo e keto tim chik makamano mar keto yot e yudo oboke makamago. Tunafuraha sana kwamba jana Mheshimiwa Rais ametoa amri kwa mambo ya vetting ya Waislamu, vetting ya ID na passport. Tunaomba tafadhali sana iwe implemented immediately. Manake Waislamu Kenya nzima, hata hapa sehemu hii tumekuwa undergo vetting ambayo inachelewesha watoto wetu kupata ID, vetting ambayo inazuia watoto wetu kupata university funds, vetting ambayo inazuia wanafunzi wetu kwenda colleges ama kupata kazi kama Wakenya wengine. Vile vile vetting ambayo inazuia Wakenya Waislamu kupata passports kwa ajili ya kutravel nchi za nje. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa kuondoa hiyo vetting. Tunaomba implementation. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe motisni Pharmaceutical Society of Kenya okoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime pacho kae. Moko kuom gik ma riwruogni koro dwaro mondo omi piny owacho kete tim gin ndiko lakteche mag interns chopo kare winjruok manochwe kuom higa mag 2017, alwora makare mar tich ne jochiw thieth kaachiel gi neno ni jopiny oyudo thieth makare. Ng'anyo mar lakteche ni odiochieng' mar 28 kawuono. Kwa mbele duol mar